Weche manyien lakseche otiyo kod mago motendo kod weche mag thieth kama idone piny owacho mar Amerka okoni gimor kod okenge ma osego e kedo kod landruok mag kute mag ayaki kokalo chenro mabende gisiro lwedo osiptal maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral kaunti ma Kisumu ma en kaluwore kod jalup jambetre mar Amerka e pacho kaendi Kala Benini ma bende nyotimo limbe e osiptalno kama bende nonyiso mor mare kaluwore kod lokruok kada lokruoge ma osebedo e ngima oganda ma odak kod kute mag ayaki kod neno ni nyithindo ma jonyuolgi ni kod kutego okogamo kutego e kinde ma inyuologi. I just really appreciated the stories of those who were suffering, 10-15 years ago, but found their way through these important programs, and they're living healthy lives, they're being educated, they're earning money, and I do think, as Dr. Richard just said to me, this is the generation that is going to help us continue on our incredible path to reducing HIV prevalence, to having babies who are HIV negative. And again, we're just really grateful. On behalf of the U.S. government, thank you for what you do every day to enable us to make PEPFAR a success. Kakore jata TJ rapisa maduong' osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Laktar Richard Lesiampe ni okoni piny Amerka kokalo kuom sir ma gisebedo ka gichwalo de osiptalno osekelo lokruok mathoth ka bende okwayo counties mamoko e pacho kaendi mangima eneno ni gibende giketo geno margi kuonde kata kuwuok kuom kony mawuok e pinje maoko elweny kedo kod landruok mag kute mag ayaki e pacho kaendi kaluwore kod report manowuok kaluwore kod nonro mabende nowuok kuom bad migaono mar National AIDS and STIs Control Program NASCOP magana 2024 ni kaunti ma Kisumu ema odiere achiel kuom counties mani kod kwan mamalo man kod oganda moda kod kute mag ayaki kochung'e kwan maromo 135,549. Our patients, those who probably even now have cancer, hypertension, all those kind of other conditions, auxiliary conditions, with HIV, we manage them here. It's actually a one-window shop. That's why we are calling it a CCC, Comprehensive, Care Center. And therefore, that has been very, very useful. And I think that should be something that should be copied across the country. That you should not have HIV management isolated, on its own. And that's why we have specialists here. We have got the consultants, senior consultants in almost every field, and therefore they manage to integrate and manage all other conditions affecting our HIV patients. And we are very, very excited to say that we were the first facility, since 2003 to manage HIV patients. And we are very proud to say that a number of those patients